mar chama nikech iwacho wach mar vision to kata vision ni un wegi ok uwinjru ni ang'o mane jakom neno gi chama kendo ang'o mane odwaro nokawo chama kochomo kanye ka penji sani ni koro ji obede broad based koso giwuogi. Apani manoto is a decision that has been made by the party to kendo en decision ma jakom no make moweka ose make ni mondo wabede broad based government. The courage mane jakom okawo noketo kiewo ni nyaka higa mar 2027 bang' mano giga mong'e ni ubet koso wuok. No, bang' mano ema nye wase make a decision cha. Nikech ing'eni jakom no wewa broad based government. To kwa wacha ni wane broad based government nyaka 2027. To ka 2027 orom. Koro wana political party to koro waonge direction ni warito 2027. Emomiyo this year is the year of preparation. Koro waundore under party leader marwa. Koro ni wa make a decision. Ni wa begin. No, wa make a couple of decisions. One, ni nyaka wa strengthen party. Waluongo program moro wadwa wuothogo ka iluongo ni linda ground. Strongholds mag ODM nyaka walinda. Nyaka wariti mabe ok wadwar infiltration, including by our friends. Ingeni friend ni binyalo bedo go to infiltrate. Mano te nyaka walinda ni strongholds magwa kaka party nyaka bed mana magwa. Mano mokuongo. Mara ariyo mane wa decide ni nyaka wa begin to prepare ourselves for 2027 elections. And we start through miyo party leader wa mandate ni mondo o negotiate starting gi UDA. Gi like mandate party starting gi UDA. Koro mano clear direction Trevor about 2027. Koro onge bagni. Ibro yudo ni an individual member of the party nyalo dhi wacho ni en ok opar kamano. Yawa oyiene pache no. Nikech ok de jite wach ni nyaka gi wach achiel oyiene pache no. But an kaka official ma chama sani ka kora biro ka to party no se make a different decision to kora biro watch a different decision mano koro iluongo ni party mano koro indiscipline. To indiscipline party chalo club. Onge club moseger through indiscipline. Koro party member moro nyalo wacho ni anto kaka ne central committee owacheno an ok anene kamano. Koro wan gi thuolo malach mar wuoyo kode, siko wuoyo kode ni nene mana kama. Lakini kabira wacho ni no, an kaka chairman ma chama ng'isou ni mae direction ma koro nyaka wadhiye to direction no opogore gi mar chama mano koro constitute indiscipline. To un kaka chama mohero demokrasi